Chunya ogone Nyasaye mar nyiseche erokamano ma oseyiena mondo ayudra e Lolwe Television. Kawuono Roho Maler omiya muma moro to kapok asome to yiene walem. Wago erokamano Nyasaye maduong' man gi teko, Ruoth manyalo gik moko duto. Waseyie tinende ni in Alfa kod Omega, in in chakruok gi giko kendo in in jaadiera. Onge jal machalo kodi Nyasaye kendo duong' mimiyi ok owinjore mi ng'ama chielo. Mano miyo chunya mor kodi Nyasaye ni injili ni nie lweti, jowinjo ni e lweti, joneno ni e lweti, nyaka an manyalo an e lweti Ruoth. Jal makonya e studio ka bende ni e lweti, dwaro ni otimre e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Chunya ogoyo ne Nyasaye mar nyiseche erokamano. Kawuono ka Nyasaye oduoga ka to miya wach e Zaburi 147 matindo adek kende to Roho Maler ang' nokonywa. Roho Maler, Roho Maler, Roho Maler ema miyowa directions. En Roho Maler e japuonj, en monyisowa gik moko te mok wanyal gike to onyisowa. Yiena wasom kodi wachak e wes ariyo lakini ma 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 madwa nawuoye maber to adek to abiro wuoyo kuomgi te kasomo gi wes ariyo gadek. Ariyo wacho niya, Ruoth Nyasaye Ruoth Nyasaye chako gero Jerusalem kendo oduogo jo-Israel mane oter e twech. Bende oduogo chuny joma genogi oserumo kendo othiedho adhondegi. Nyasaye nikech wachne ngima kendo tiyo, isemiya wach mar Zaburi 147 matindo ariyo kod adek. Koro an an giri mar tich, tiyo atiya Nyasaye in ma mondo iwuo nikech an aonge gima dawachi ka ok iwuoyo. Nyingi mondo oduong' Baba e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Ruoth Nyasaye chako gero Jerusalem kendo oduogo jo-Israel mane oter e twech. Roho Maler omiya mumani nikech in. Nikech an tich matiyo ni atiyo ni Ruoth nomiyago nikech in. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye chako gero Jerusalem kendo. Okay. In e Jerusalem ma samoro nosemuki. Mageno ni nodhi morumo te. Ma chunyi chako bedo gi lit kod chandruok. To amor kawuono ni ndiko wacho niya, kata nyo in gi ywak koda nyo in gi rem koda in gang'o kod ochayi. To in e Jerusalem ma Jehova oikore mondo oger kawuono. Ruoth Nyasaye chako gero Jerusalem kendo oduogo jo-Israel mane oter e twech. Samoro Satan notweyi. Jachien notweyi ma kata chako ala ok dhi. Joma ok dwar yie mang'eny otweyi. To samoro notweyi ma kata nyuolo nyithindo to pogi gi migumba tek otweyi. To samoro nidhi tedo to pogi gi dhako moko dhi tedo tek otweyi. Samoro in gi babani to pogi gi nyathi kich tek otweyi. In gi dalani to pogi gi ng'ama nindo e taka tek otweyi. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye chako gero Jerusalem kendo oduogo jo-Israel mane oter e twech. Koro winji, Nyasaye osechako geri sani nikech in e Jerusalem ma Ruoth wuoyogo. Obed ni jachien nyo orwako gimoro iyi ma iyi ochieko bunde ka ng'ama dwa dhi nyuol to ich tionge go, kawuono ibiro geri manyien. Ndiko wacho ni Ruoth Nyasaye osechako gero Jerusalem kendo. Koro gimoro amora ma nyo Satan timo, Nyasaye osechako gero Jerusalem kendo. Awacho niya, wan gi jomoko manomuki te. kamano nochune koro kowuotho okwano lwete ogwenyore chalo mtokni magwenyore street nikech nomuke. Ing'e ni wan gi jomoko ma kata ochako ohala gi 100,000 to duogo nyaka siling 5 be koro kaka ochako kia. Jerusalem Nyasaye osechako gero kawuono. Wan gi jomoko ma kata ochul fee mondo nyithindo osom to wich onge, otaw, odinore, omwon gi simiti. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye chako gero Jerusalem kendo oduogo jo-Israel mane oter e twech. Koro kawuono Nyasaye dwa geri. Jachien oyie odagi, Nyasaye dwa geri. More ok omore, Nyasaye dwa geri. Wasigu pi wang'gi chwer ka gineno gik ma Nyasaye timo kuomi, ok chand Nyasaye nikech Nyasaye dwa geri. Mumb Nyasaye masomo wacho niya, ni Ruoth Jehova Nyasaye osechako gero Jerusalem kendo kendo ok ogere dichiel, osechako gere kendo. Tiende niya, obiro chake achaka mana ka ng'ama ochako foundation mar gero ot. Obiro abira motiek ka dier ot no mochako chake mogik e linton, moketi, mochwe courses mane wi linton go, moket mabati. Nyasaye osechako geri kendo. Nyasaye ochako gero Jerusalem kendo. Oduogo jo-Israel mane oter e twech. Koro bed ni notwe kinara, otwe ma ok gonyre, otwe mogweny mochako omake gi gik mamoko mano ok chande Nyasaye. Ndiko wacho nobiro duogo jo-Israel mane oter e twech. Kata nomuki to Nyasachwa dwa geri sani. Awacho niya, kata obed certificate mokwamo, ji yudo tich to ok iyudi. Chomgo Nyasaye kete ka wayalo sani, ket gini nyim Nyasaye ka. Nikech Nyasachwa Muma wacho nochako gero Jerusalem kendo, ket certificate go ka. Kori mathong'no ketna chore chore ir Jehova ang' iketi e lweti. Ondinyi mok iriewrino chore machiegni ne ing'eyo ni kayalo kama to lwar chandruogi ne nyim Yesu ka sani. Lwar chandruogi ne nyim Osana Jamadar. Biro dar gi gigo te. Aluonge ni jatelo wuon vita, kochung' e vita. Sama ochung' e lweny to onge ng'ama loyo. Nikech en Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler. Ing'e ni jachien nyalo mako tol mondo oywa. To ka Nyasaye Wuowi, Nyasaye Wuoro, Nyasaye Roho Maler omako, jachien goyo mana piny malal. Nikech ondiki e Muma ni ne gikawo Dagon nyasach jo-Filistia ma gitero but sandugu muma. Ndiko wacho ni ka kiny gibiro mondo ginene, to giyudo ka Dagon ogore piny. To wang' gikawo Dagon to gichako gichungo. To ka kiny giduogo to giyudo kogore piny e paw dhoot ma ng'ute ochot ma bade ochot modong' amungo. Nyasaye manyalo gero Jerusalem, Nyasaye manyalo golo jo-Israel e twech, Nyasaye manyalo timo gik mabeyo, Nyasaye manochiero dier jomotho, ne Nyasaye matimo gik ma dhano ok nyal timo. Ruoth Nyasaye chako gero Jerusalem kendo, tiende niya, wanyisi tie kendo kendo tiende ni ne en mantie gino ne nitie to nokethe in bende ne intie to jachien okethi muma wacho ni ruoth nyasaye chako gero jerusalem kendo kendo in bende ikri ni gik mane oketho kuomi ichako ger kendo Nyasaye chako gero kendo. To ma emomiyo kane Nyasaye ochako gero Ayub, to nogero momiyo mondo nyadibiriyo gik mane olal te, ochiwo nyadibiriyo moloyo mane nitie mokwongo. Nikech sama Nyasaye obiro mondo ogedi, to onyalo geri ma piny penji, to ng'ano donjo Illuminati, to ng'ane omanye oyudo nang'o? Nikech ka Ruoth obiro mondo ogedi, Nyasachwa oduogo jo-Israel mane oter e twech. Koro bende Satan notweyi mano akia na aler wachni nade. Bende Satan otweyi ma in kata kikawo nyathini goyo to igoyo ma muche ng'adre. Ibiro duogi ir Nyasaye kawuono. Kigo dhako to iwene beto yien e bungu. Biro duogi ir Nyasaye kawuono. Kigori gi wadu tineno ka gima iyiecho tas. Ibiro duogi ir Nyasaye kawuono. Kimadho kong'o timadho amadha apwapa apwapa aseta anyora awuoya. Ibiro duogi ir Nyasaye kawuono. To kichodo to inichodo, yani inichodo makate yudo dhako moti bora norwako law mochwere to tinde ma girwako law ni ibiro konyori nade? Ibiro duogi ir Nyasaye kawuono. Nikech ndiko wacho ni Nyasaye osechako duogo jo-Israel. Oduogo jo-Israel mane oter e twech. Nikech gik matimigo mago twech. Gik matimi ing'e ni wan gi jomoko ma kata kobet abeda kaka betni to ok onyal chung' nikech tiende ne rame gima ramo tiende okia koro osuto Nikech ang'o? Otere e twech. To Muma wacho ni Jehova duogo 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 joma no Jo-Israel mane oter e twech, joma noter e twech oduogo. Ikri, ikri. Ka sa oromo mondo waluong Nyasaye, ibiro duogi kawuono. Osiepna moro nyocha obiro ira mokona ni sama nayalo ne to nawacho ni koro sa oromo mak TV. To sama nomako TV no, Nowinjo maka maka TV kendo nowinjo ka muche orumo morwenyo mo olwar. Ok an ema ti. To Nyasaye ma wuon wach. An an jaote Nyasaye. An an gire mar tich. Koro tiyo through wachne nikech Muma en e wach Nyasaye. En e dho Nyasaye. Gik mwasomo magi gik ma Nyasaye wacho. Mago Nyasaye ma wuoyo kodwa. To wach mar goruok ne piny ma pache lal no, ka pache oduogo to koro adwa manyo pastor ni. Nomanya. Moyuda. Koni brother, an ok ibiro ira, ibiro ir Nyasaye mane omiya tich. Nikech an tichna ni ondika gi Jehova. Mondo chop muma wacho ni Ruoth Jehova Nyasaye kar tony, ma joma ithiro ringo tonyie, to en e kar kwe ndalo mag chandruok, to ok ojwang' ng'ato ang'ata moringo biro. Nawachone kamano. Mi nawachone nondiki e mumb Nyasaye. Ni gik moko duto ma wuonwa me polo nokopidhi ibiro pudhi. Kana aselemone nikech an ok ati, ruodha matiyo Nyasacha. To kochopo ode to gocho ni wololololo pok aneno Nyasaye ni. Ni an ni katimo neno ma Nyasaye otimo to jomoko orona message we wacho wechego. Nang'o to Paulo to yie mondo wago erokamano kuom gik mabeyo ma Ruoth otimo. Muma wacho bende oduogo chuny joma genogi orumo, oserumo. Samoro in kanyo to genoni oserumo. Manamo manyilamo mondo iyud dichuo ndalo yombore odhi. Ikoni geno rumo. Ka nyilamo mondo inyuol in gi higni 45 koni ya e geno rumo. Ka nyidwaro mondo ikendi inja 56 koni geno to koro rumona. Ka nyidwaro mondo iti nikech joma tiyo kawuono retire e higni 60 in gi higni 58 koni jowa geno rumo. Muma wacho bende oduogo chuny joma geno oserumo. Obende oduogo chuny joma genogi oserumo. An ka mondo awachni ni ruoth mayalo dwa duogo ni geno ma kata orumo. Awachni adiera, duogo. Kinde moko Nokone brother moro luo ok oluonga nago door to door. Nairobi ka. Tadonjo ot moro saa achiel otieno. Takonjo wado piny olil adwaro ni mondo alamnu ka un gi wach moro to ukete nyim Nyasaye mar nyiseche mondo alamnu mondo aring adhi. To ndugu wachona aneno ni lamna nikech nyocha ang'iewo lo Nairobi to adong' gi siling 200,000 to owachna ni ka kiny ochopo saa 6 ka ok achulo pesa to lobni imaya. Uma Nyasaye nyalo duogo geno mar joma geno gi orumo. Bende oduogo chuny joma geno gi orumo. Ikri. Sachwa dhi duogo chunyi. Sachwa dhi duogo ni geno. Sachwa dhi timo ni ono. Sachwa dhi timo ni maber. Nyasachwa dhi kelo kodi lwenje. Nyasachwa dhi duogo ni kata dhako ema noweyi gi nyithindo temo dhi tedo kamoro. Idhi duoge. Awacho niya kata kane odhi motho to nyithindo odong' kucho. Gidhi duogo. Nikech ndiko wacho ni en moduogo geno, oduogo chuny joma geno gi oserumo. Ininen ang'o ma ok nyalore e nyim Nyasaye ma Nyasachwa, to nyalore Nyasaye ma nobaro yo kama ne yo onge nam makwar ma jo-Israel owuothe ka lowo motwo. Nyasaye ma nokawo Farao kod ogandane mag lweny monyumo e nam ka kidi. Iwacho ang'o? Nyasaye ma nokedo ne Daudi kod wasike ma jo-Filistia. Ma Jehova koni ni kik itel nyimgi kopenjo Nyasaye. Ling' mondi mondo iwinj mutni mag yien ka mutni mag ji. Awacho ni nyaka saman kani Jehova osechako mutni. Eka koro ing'eyo Jehova Nyasaye osetelo mbele. Ruodhwa osechako mutni. Nyasachwa osechako telo mbele. Mano ruoth manitie moro Musa mokone kone ni an mantie mane nyinga. Eka Daudi nowinjo mutni mag yien ka mutni mag ji. Eka ang' Daudi ochako wuoth. Ndiko wacho ni sama nochopo kogo wang'e to neno kaka Nyasaye tieko wasike nyime. Nochuno Daudi maka Jesse mondo oluong Nyasaye nyinge madongo dongo. Nochake ni Bel Perazim, tiende ni ruodh muomruok. Nyasaye ma jamuomre nyaka kinde machalo gi ma. Winjo ruodhno kadwa muomore, obiro mutini matek. Sama osemutni obiro telo mbeleni. Odhi muomore kuom wasike odhi duogo chunyi. Muma wacho ni sama noneno kaka Nyasaye muomore kuom wasike kaka ora muomo genge. To wachno nobwogo Daudi mane openjo Nyasaye wach. Mi ang' owacho ni ai Nyasaye niluongo ni Bel Perazim. Tiende ni ruoth ma jamuomre kaka aora muomo genge. Sama aora opong' momuomo genge, oting'o nyaka udi me dho aora odhigo. Oting'o yiende madongo dongo odhigo. Omuko nyaka tie aora momuki madong' bugo maduong'. Ka aora opong' momuomo genge, wacho ni Nyasaye ni iluongo ni Bel Perazim. Tiende ni ruoth ma jamuomre, nikech nomuomore kuom wasik Daudi ka Jesse, kaka aora mamuomo genge. Ndiko wacho ni bende oduogo chuny joma genogi oserumo. Noduogo chuny Daudi. Kawuono en ka mondo oduogo chunyi kuom geno moro amora moserumo. Nyasachwa ni ka mondo oduogo chunyi kuom geno moro amora moselal. Ratego ni ka mondo oduogo chunyi. Oduogo chuny joma genogi orumo. Haleluya. Biro duogi kia e twech. Wan gi ji ma kochako gige gi to ok dhi, firisika gi kore. Ibiro duogi kawuono kogoli e twech. Jomoko kata ong'iewo mabati chako uso ok onyal ng'eyo nikech en e twech. twech. To kawuono Ruoth biro duogo chuny ng'ama nie twech. Nyasaye biro chako geri manyien. Wan kaka dichuo manogero udi permanent houses e miechgi to ok gidonje, ok gininde, ok gidage. Ka gidhi dala to gimanyo tende gidake to ot manogero gi pesa ne mokawo kidi gi simiti gi fundi to ok odage. Wacho kawuono e Roho Maler. Nyasaye dwa geri manyien. Nyasaye dwa goli e twech. Kata obed twech mar anyuola, kata obed twech mar ajuoga, kata obed twech mar kuom, kata obed twech. Apako Rabi, komanda mar lweny. Ruoth Nyasaye chako gero Jerusalem kendo. Koro nyiso ni kane ogero ot to gidonje. Jehova duogi sani kendo biro dak e odno gi ng'wono gi kwe nikech wadhi takasa odno gi remo maler mana sama yalo ni ema biro oro teko mar nying Yesu ja Nazareth mondo odhi otakasa odno to idhi idagie kata koro ok idwa dhi dakie to aselamo ibiro dhi nikech Nyasacha biro yawo pachi moyawo wang'i mifweny ni gima timore nade gini jachien Wan gi chwo mantie ka ok onogo dala. Nikech jachien odagi. Ibiro geri manyien nikech in Jerusalem ma Ruoth dwa gero. Ibiro goli e twech kawuono ok ichak idog e twech kendo. Nyasaye mayalo ni ema biro duogo chunyi ka geno rumo. Ibiro go dala. Higani ok rum ibiro gochona. Yaye pastor sama ne yalo. Ka wach ma yalo, ka wach ma yalo, wach nigi teko. Ndiki ni wa Nyasaye ngima kendo tiyo. Obetho lopolo mane gangla madhogo ariyo. Koro wach ma yalo sani awinjo kobith, ongima, otiyo, obidhi tiyo ni sani. Awuoyo kuom gima notiyona. Wuoyo kuom jal matiyona pile. Akia ni iseiko ang'o wadwa lemo kodi. Iseiko ang'o sama wadwa dhi e nyim Nyasachwa. Apenji, chandruogi no pek maromo kilo adi? Mado tam Nyasaye gi Roho Maler gi Yesu ting'o. Kane ochango dhako mane iye ochwer higa 12, mari notang'o? Nochango dichuo mane obedo e dho yawo higni 38, mari notang'o? Nochango jal modak e hekalu ka dende odolore higa 18, mari notang'o? Anochier e dier joma otho, ngima yalo Yesu ka jachir, mari nok nyal tamo Nyasachewa. Noyawo wang' Bartimeo ma Katimeo, mari nok nyal tamo Nyasachwa. Never, ok tame. Onge gimoro amora mabiro tamo Nyasaye nikech be ok bi tame nikech ndiko wacho e Zaburi. Di piny duto gi gode mane igi gi mwandu te nyaka le nyaka nam gi rech gimoro amora manie piny gin gi Nyasaye nyaka in. Koro onge gima notam Nyasachwa ok tame. Ok dhi tame. Koro ka Muma wacho ni Ruoth Nyasaye chako gero Jerusalem kendo, oduogo chuny jo-Israel mane oter e twech, oduogo jo-Israel mane oter e twech, kendo oduogo chuny joma genogi oserumo. Ikri, ikri ni wan e nyim Nyasaye maduong'. Wan e nyim jal mane owacho ni chieng' obedi, chieng' nobet. Owacho awacha. Wan e nyim jal mane ochweyo polo gi piny, jal mane oloso dhano e kido machal kode. Be ing'eyo ka yalo kama? Be ing'eyo ni in kit Nyasaye? To ni gik matimigo ok mor Nyasaye, nikech in e kite. Ndiko wacho ni Nyasaye nochweyo dhano e kido machal kod mare. Muma wacho ni Ruoth Jehova Nyasaye mong'eyo gik mochanonwa. Ochanonwa gik mabeyo to ok gik maricho. Nikech in kit Nyasaye, gik matimi maricho ok mor Nyasaye. Koro Ruoth oikore sani mondo otimni gima ber manyiso ni in kite. Ayudo dichuo moro mourore gi kong'o, an ka gi teko Nyasaye. Awinjo ka Nyasacha no nitie. Nowachona ni rewe chandri gi weche mang'eny. Dwara dwara tiyena ka an Nyasaye abete sama itiyo tichna, tibiro neno gik madongo matimore. Kuom mano ok ati. Kata katimo neno kuom gik ma Ruoth otimo, an ok atim. Nyasaye matimo. Nokona ni kadwaro tiyene mobet. Sama tiyo tichne, to abiro neno gik madongo matimore. Koro wan ka mondo wane gik madongo matimore kendo ndiko wacho ni Nyasaye ong'eyo gik mochanonwa. Ochanonwa gik mabeyo to ok gik maricho. Akia ni gik maricho gi tije timore kuom yango nikech Ruoth ochano gik mabeyo. Biwa. Kel, kel marachno, kel. Awinjo gimoro. Awinjo teko moro, awinjo Nyasaye moro. Awinjo tie mar Nyasaye. Kel gima ojogino. Kel nyathini moran mayanyino. Kel makwalo to jakong'ono. Kel ot mokwamono sani. Awacho ni kel ma misumba. Kel ma jachode ma dak otamo gi chiege chodo ni. Livi konto glory. Robo sonto my cure. Raba glory my tea. Ribi konto my santa. Apako Nyasachi nyiseche. Walemo kodi wuonwa. Wamiyo nyingi duong' sani. Nikech in mantie. Herani gi ng'wono ni osiko komanda mar lweny. Irie badi dadi. Itim maber komanda. Itim ono Nyasacha. Erokamano ne jal mokelo chandruoge maywak malitno, momako TV no, mogo chonge piny, mamulo kama rame no Nyasaye. In e operation, in e doctor, in e laboratory. Iwacho ni chako gero Jerusalem kendo, koro gere. Ni to in ema iduogo jo-Israel mane oter e twech, duog-gi. Muma nogono wacho niya, nyaka chuny joma genogi oserumo iduogo, duogni. Ayie ni isetimo Ruoth, nikech ndiko wacho ni gimoro amora moko nyaka wayie ni isetimo eka in itim. Ondiki bende Nyasaye ni pile ka pile ka walami nyaka wayie ni isetimo eka in itim. Amiyo nyingi duong' nikech isetimo, in e dwoko. Ni wuoyo kod Petro ni be umako rech, Petro koni pok gimako. To nikech ni wuoyo, in e dwoko. Nomiyo gimako rech yiedhi adek. An e ka mondo ikel dwoko ne jalni. Nyingi mondo oyud duong'. Jandulume mondo ichangi Nyasaye. Janekono mondo ichangi. Raurano mondo ikechi. Tim ono. Alami ka yie. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Nerea Mbewa mar Karachuonyo Kauma School Kandiege. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. An nyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa mar duond waro gi chang. Nyasaye ma ono kendo mang'wono timona ng'wono ati tich Nyasaye e piny Nairobi ka. Nairobi ka atiyo bwo Bishop Dr. Bishop Barack Oduor Ondiek. Nyasaye mar nyiseche mondo ogwedhu. Warado kuom teko mar Roho Maler. Ayie ni Nyasacha otimo gimoro ma ono. Nyasaye mondo ogwedhu. Wiya ok nyal wil mak wacho ni ka piny oseyawre, wabiro bedo kod gima iluongo ni lunch hour meeting. Arwaki full double. Wabiro lando ni kama wantie e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Shalom.